dok piny. Koso wang'e gi wang' machielo nikech oganda mamoko nyalo neno ni wathiero mago weche mag limba inyanya kowuok e pinje maoko nikech ka wananyiewo mwandu tabiro godo pacho ka nyaka kaw kuma osuru to osuru makamano samoro konyo samoro bende iwacho ni piny Kenya samoro wadhiero dwaro mar buy Kenya build Kenya nyeuru mwandu kowuok e pacho ka mok ni kowuok e pinje maoko. Mano ber lakini ing'eni Kenya okwa produce gik mang'eny. Gik moko kaka simbe sani kaka wachako discussion mar chako produce gik machal kamago. Nitie gik ma ok wanyal produce. Kata wanyalo lakini podi pok wachopo kama waproduce. To manyiso ni nyaka gia e pinje maoko. To ka en ng'at ma travel go nekech en gima odwa tiyo godo. En gi hitaji kode. Koro to nengo mar dola emodhi malo since 2004 wacho ni 2004 nen siling mia manones e higa mar 2004 dola kipimo gi nengo mar siling e pacho ka nen 79 mago igni almost 19 koro the same amount kaka dola medo idho to be nengo ni be onengo omede nikech koro bech gik moko be ni malo ma ji ng'iewo gi dola. Kotende kod bero limbe e pacho ka nitiere kaka nyadendi Manolile Nyawanda en commissioner mar KRA mochung' ne weche mag customs kanyakla kod border control kaka inyalo ga tong' mano ma pacho kanyakla kod pinje mamoko. Owacho ni kata mana pinje mamoko mopogore kata mana gi mar Kenya bende osebed kijuogi osuru mok en wach mawendo to neno kata mana moko kuom jowagunda kana gitimo limbe pacho ka ahinya tipo mabende nwanyiso jakwarom ge juang' mar chieng' tich ang'wen juma mokalo gintiere kod abwok nikech giwacho ni samoro no ging'eyo ni no jal mabende otimo simbe kanyo moko bende noting'o to nowach ni toys mopogore bende ni neno gi kanyo kwarom ge juang' en bwok mabende giyudo akeni kotende kod mano ng'ato neno ni we kora dhi kata ne piny Tanzania piny Uganda mar mondo mi ater mwandu kono akeni piny Uganda gi Tanzania bende tiyo kode nikech wantiere gi gimoro chik mong'ere kaka East African Community Custom Management Act mar higa mar 2004 manyiso ni mwandu moheo siling dola 500 nyaka ochul negi osuru. Pinje moko go be kawo osuru no lakini the way magikawe ema mata ing'e ka ng'ato orwaki e odi to kako yaw ni dhot kako nyisi ni karibu bro determine kaka ibro feel seche ma idonje ode no koro ka gini be osebedo kotimore ndio okwatamre nikech since 2004 gisebedo ka gikawo osuru no to onge time ma wasebedo gi news machal kamae makoro ntiere chal ka gima nitie chaos e airport e wach osuru ni lakini sani ema waneno gini manyiso ni gisebedo ka gikawo osuru no but in a way that ok frustrate joma biro limbe e pinywa ka wang'ene na mana kaka luore kod dwaro